Machiegni janeno ma Lolwe TV kamoro amora ma intiere, en kinde makare, kinde maber kendo kinde machielo ma waromo kodi e chenro mar duond joluo kama joluo bire wacho wechegi, joluo kuothe, joluo bende kaendi kama bende wapenjore penjo moko manitie to waduokore kaka jokanyanam nikech ing'eyo ni dhano nyaka bede kanyo ma bende giwacho ni kaendi en karwa mar twak. Emomiyo watwak e duond luo kaendi pile ka pile kwakelo ni bende jogo eko man gi lony mopogore opogore e kitwa luo kod timbewa mondo mi wang'e ni to gin kuonde ma gichiedhe ma gintiere ere kaka ngima chal kanyo. Wasekelo ni ji te, gibed ni gin laktache, gibed ni gin jolony mopogore opogore. Kawuono ni en odiochieng' machielo. An kendo kaendi gi ng'ama ung'eyo ahinya. En ng'ano endo ma bende ok apar ni nitie kata tiende mondo mi oful nyinge. Kata kamano, kaluwore gi chik mar tijwa ni endi, ber ma mondo mi wamiye thuolo ni endi wendowa ma kawuono oful nyinge. Aya achiel kachiel wabro donjo e weche gi eki. Akia naluongi ni wendo, akia naluongi nang'o, mondo achak achaka ni wendo machiegni. An wendo ma jadala iluonga ni Jesse Omondi kata Jesse Omondi mako juok kaka jomoko ong'eyo. Koro in wendo ma jadala. An wendo ma jadala. Koro welo, welo ma samoro koro okiaya, welo makwongo nena. Welo mokwongo neni kawuono. Onge wach, ma en Jesse Omondi, en jafwambo wadwa, watiyo kode e Lolwe TV kaendi. Achiel kuom jogo kwa bende osebedo gi lony mar arieya e weche giki mag fwambo. En ng'ano man gi lony ahinya kata e weche goeko mag nyakalondo. Duonde isewinjo e weche manyien kuonde mathoth. Omiyo kawuono ni endi ber mar mondo mi watwag kode, wapenje ni en to wuodhni nochake nadi, notiegore nadi, tang'o ma omiyo pod entiere e iye. To e kinde mabiro waneno ka fwambo biro chal nadi. Maendi e kama wantiere. Abiro chopo ire achiel kachiel. Adwa penji ni to nidonjo e migawo mar fwambo higni adi mosekadho koro? Migawo mar fwambo kata fwambo gi keyo kae. Aparo maber adonjo higni ochiko. Wanyalo wacho ni higni 9. 2013 nyaka sani, mano higni 9. Mano 9 eh. Mano higni 9 ema adonje migawo ni mar fwambo mana ka koro adhi ka tieko college mara kata somo fwambo no. Adonjo ka chiegni tieko. Ok kasetieko. Kapod in e iye. Kapod an e iye to an e tielo mogik kata final year ema adonjo e fwambo higa 2013 dwe mar 9. Kane kokadho e Nyakalondo. Kokadho e Nyakalondo. Kokadho e Nyakalondo. Mano mokwongo 2013 kanyo kuma ne noyudo kadhi e internship kata medo somo koro ka ji somo iluongo ni internship kata attachment mondo mi ng'e ni maber to koro ute mag fwambo gi tiyo e yo machalo nade. Ema bang'e to joma ne watiegore go kanyo kata joma ma bende notelo mane tiega bende noneno oneno nyalo mari. Nyalo mara ni kare bende nitiere gima kijana ni bende nitiere godo. We wateme watim ang'o wakete bende e yamo. Koro mano e Nyakalondo moro e gwenge mag Asembo kocha cha ne en Asembo kocha cha 2013. Koro kanyo ema nachake. Asembo Ndori. Asembo no Kamito koro. Kamito. Yes. Kamito ne nitie Nyakalondo miluongo nang'o cha? Nitie Nyakalondo, Nyakalondo iluongo ni nyinge lal na ne en moro matin. Kata kamano mano ber. To e sama isetiyo tijni endi, kaka ng'ano ma osebedo e migawo ni koro in gi lony mar arieya higni 9 10 kisebedo e gimoro ing'ama ong'e gino. To diwach ni ei migawo mar fwambo gi keyo ogima ber ma di jiw jomoko odonjie kose en gima di nyiso jomoko ni joka ma manyeuru yore moko kendo ma unyalo tiegru godo e ngima kaendi. Fwambo ni dhi kodi maber? Fwambo anyalo wacho ni dhi koda maber. Dok odhi koda maber samoro bende da seringo higni 10 go ng'eny ka ng'ato pod higa 1 kadho 2 3 nyaka 10 kucho. To in mana kamoro Pod achiel. in mana kamoro achiel. To gik mang'eny nitie monego bed ni koro itimo. Koro en gima ber ma bende samoro jok ma bende koro dwaro mondo koro oriwre kod fwambo. Kata obedo ni nitiere rachne side machielo, to berne bende nitiere mathoth nikech en gima nadonje ka nahero. Fwambo en kaka ochalo bende talanta, ok idhi adhiya ni koro idhi manyo tich. To en gima bende osebedo ka ringo e pachi kata kaka an koro nochaka e klas 7 kadhi mbele. Ni in gi lek no. An gi lek no. Ma kata jopuonj kata janyuol ni jiwi ni tim subjects ma kama kama mondo mi kidwaro bedo ang'o jafwambo. Koro ne en lek mara ma bende koro nochopo miyo koro kanya wacho ni gimoro marach. 1 2 moko nitie manyalo bedo maricho. To ber ne bende bedo mang'eny. Nyiso ni gima itimo kihero to koro ber ne lilo ma bende koro ineno, maricho bende bedo matin. Gini otimo kohero kendo iwinjo ni nochake e kinde machon. En lek mane osebedo godo omiyo ji mang'eny paro ni fwambo kaendi en gima samoro idhi adhiya skul kende tisomo tiwuok kaka jafwambo mano mong'ith. Owacho ni samoro ok en kamano kende. Obed ni en lek mari, jomoko luongo ni nyaka bed ni nitie gi mich. En talent, en mich ma Nyasaye omiyi niya, ng'ani nyalo bedo jafwambo. Ji temo dhi e skunde mag fwambo, nyalo bedo jolendo kaka sani koro in jalendo. Mano en adier mantiere kende. To e seche ma koro intiere kae nindi, iwacho ni nitie ber mathoth mineno, rach be nitiere. Ei tiji misetiyoni, en ndalo mage ma diwach ni ineno ka e kinde mane ne gi ng'ikruok ahinya e fwambo kae? Ing'e ni samoro nitie mitiyo to nitie ndalo kocho low moments gi dho jo ngere. Kinde ma iwacho ni eh gini koro awerago. Ma tijni moko tich monego bed ni atimo, ang'iye kata kata tim tich machielo kamoro. Be isekadhe kinde machal kamano? Mano nyaka bedi nikech ka wachako ng'eni nyakalondo be ne tindo nyakalondo iluongo ni Undwe. Koro aparo Undwe, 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 Undwe FM. Koro ing'e ni nyakalondo ka kumichako ok ochuno ni nyaka ichak kumoro maduong'. Koro nachako kuma thin ka bende abiro malo. Koro iyudo ka challenges moko bende koro nitiere. Ok kata Undwe kende to kata moko nikech kopogore mondo achop e TV ka asetiyo e nyakalondo koro adek. Challenges kata achiedh nade ma bende koro nitiere. Mokwongo bedo chudo man piny. Nikech samoro en kamoro matin ma bende ibende adier ni ka tin samoro yuto mare ok ni kare kaluwore ni nyakalondo bende nitie gima gigeto mondo giyude pesa. Koro iyudo ka chudo nitie matin ma samoro bende ng'iyo ka mondo okonyi kaluwore gi ting' ma bende koro intiere godo. Tiyudo ka en gima pek nikech en gima itimo pile pile. Fwambo ka en gima itimo pile pile ochalo tiji kata obila ma bende koro onge chieng' moro ni kawuono ok iti. Itiyo atiya. Inya tiyo sa asaya. Inya tiyo sa asaya. Koro iyudo ka samoro nyalo bedo mapek ahinya nikech pesa ma bende itiyo godo ichulo ot, ka ichulo ot to bende idwa ni ichiem. Jog moko bende nitiere ma onego bed ni timo ang'owa, bende monego bed ni koro tegemea yi. Koro mago achiedh nade moko ma bende koro nitiere. Kopogore gi mano, nitiere kopogore gi chudo no, tiyudo ka nitiere frustrations kata bende Achiedh nade moko ma bende koro wuok pressure moro bende samoro biro sama bende ok iyud chudo no maber to ng'ato bende okasi matek idwa tiyo matek ahinya bende ng'e adier ni yawa kata tiyo chakre saa 2 nyaka saa 2 otieno to mae gima bende koro ayudo. Iyudo ka samoro chunyi dwaro en adier to ang'o mane otera e gini ok atim gimoro ok akaw njugu moro achak uso akaw gimoro ausi awuotho godo kata aus chai. Koro magi bende inyalo yudo kabiro. Then maduong' ma bende koro nobiro ma bende koro ji mathoth ahinya pod oparo ne en COVID-19. Nobiro higni 2 mano mokadho. Mano bende en achiel kuom achiedh nade ma bende koro nomako ahinya migawo mar fwambo kaka an bende to kod joma moko mathoth ahinya. Iyudo ka obiro tuo bende obiro koro yuto mag kembegi ne dok piny. Koro samoro yudo ni nyaka ni ibed oko mondo ji odong matin manyalo tiyo kata matiyo mondo in ibed oko ka urito mondo kata gino bi odog piny. Yuto mar kambi mano ne inyalo ielewa nikech samoro yuto mar kambi odok piny nikech tuo mar corona no affect gimoro amora. Ji mang'eny kata tij kata tije mang'eny ji no ji no tije mang'eny. Koro mano bende en achiel kuom gima bende koro no oyudo ka koro iyudo ni adier kata nabed japuonj ng'e ni noyudo ka japuonj koro to ne winjo maber. Japuonj to ni mana Koro mano manyo ni fwambo nadonje na koro magi gik ma bende wakadhe. Koro ing'iyo ichako admire tije mag jomoko ma bende nitiere e sirikal ma gin kata ne ok konigi ni gibed ot to pesa gi koro pod ne biro. In kanyo onego bed ni ichulo ot, idak e boma, e dala be samoro kaka idok onge nikech kama kidhi yudo onge. Koro mago achiedh nade moko ma bende koro ne nitiere e fwambo kae. Erokamano Jesse Makojuok. Wadhi nyime kaendi gi twak gi Jesse. Jesse dwa ni mondo bi ilernwa. Ing'e ni kaka jofwambo samoro, nitie kaka ji nenowa. Wacha dwa mondo koni ilerne jonenowa kaendi. Jafwambo kata kidhi nyiewo mana kata kidhi e duka to ne kinyiewo sukari kwota. Tineno ka ji obwok ni to kara gibe kara ginyalo madho sukari kwota. Jafwambo in kata idhi mana e supermarket kata duke mag jumbla ma ji nyiepe gi. Ng'ato luongo mana toki ka in gi troli mari to troli ni bende pong' koso idwa mana kawo gik moko mothechre matin. Matiende ni nitiere paro kata geno moro ma ji osebedo winjo jafwambo en ng'ano endo ma ng'ama lich ahinya. Onego bed ni ngimane nitiere okang' mamalo ahinya. Ma koro kata kidhi kata mana nyiewo gimoro, onego bed ni inyiewo gik madongo, onego bed ni idak kama lich ahinya, onego bed ni iriembo nyamburko moro ma beche rach. Mano e kaka ji okawo jogo eko ma gin jofwambo. Wach ma kamaendi be ineno ka samoro keto ngima jafwambo bedo matek ahinya nikech nitiere kaka ji neno onego ni bet To in ok in kamano. ibe ok in kamano. Ere kaka gima kama endi in pile pile irakrigo? Mano gima nitie to samoro pok odonjo e pach ji ni fwambo kata tije man mar fwambo ben mana kaka tije moko. Ji mathin ma biro ng'eyo mano. Kok en joma utiyo godo mong'eyo ni fwambo en kamano to kod familia mari. Seche moko familia mari gimbe gidok gifwenyo bang'e. Sama idonjo cha to ne samoro ne ok ging'eyo ne gimbe gimbe kaka en jomoko neno ne kaka gimbe gineno to lakini familia mag jofwambo to oseng'eyo gima gini en. Koro fwambo en mana kaka tije mamoko ma bende nigi achiedh nade mantiere. Ok en ni koro kidonjo e fwambo kacha cha to koro in ng'ama wuotho e pesa. Nitie joma tiyo kata e bengi bende ma samoro bende ji nitie gi paro ni jogo nigi pesa ere ka ng'ani nyalo timo shopping kata mar 200 kende. Koro en mana kaka fwambo bende, fwambo bende nitiere ok ni en gimoro ma samoro kidonje to koro en yuto moro maduong' ahinya. Gima kelo magi bende en bedo ni koro ng'ato winjo duondi no, ng'ato bende koro neni. Okawi ni koro ng'ani ok en dhano adhana. Ok en ng'ama lich ahinya. In ng'ama lich. Nikech in kata e wang' jowi ka koro sani koro ineni ji neno ni eh ng'ani ng'ama lich ndi. Ng'ani ng'ama lich. Be daromi kata kode ma yonge lwete. Kode mose nikech samoro ineno to ineno kobuok mana kaka samoro inyalo ibiro moso president kata ineno ker kaka ikawe ng'ama lich e kaka koro joka but mano ok gima onego bed ni koro biro e pach dhano nikech gini en mana kaka tije moko. Koro kaka orakore kode en mana neno ni dhano ing'iyo godo, iwuoyo gi dhano kata jok ma be nitie around ma gine iwuoyo awuoya kodgi to gin be ngima mari iketo nade. In jalno ma samoro koro oyudo kata ka nitie kuma ji moguro in ok ibed ga in iwuok e tich ichomo ot. Mano e gima bende koro kelo ma kendo manyiso ni jogi kama lich. Bed ng'atno ma bende samoro interact gi ji. Iwuoyo kata gi jomoko kiromo godo, igoga mbaka. Ok ni in office ot, office ot. Mano ema biro miyo koro ngimani, koro jogi luori, kata jogo ng'e ni ngimani onego bed ni chalo nade. To kibedo kodgi ma in gimoro amora itimo kodgi kopogore gi e tich, tiyudo ka koro bende gimbe girwaki iye kacha cha. Giwacho ni oh, Koro en achiel Jesse ni kuom wantiere go en achiel kuom Jesse ni wang'eyo. En jafwambo ma bende samoro wuoyo kodwa. Kendo en ngimane en kamano. Koro gidok, gidhi gilan, giwacho ni ngima ng'ani. Kare jofwambo be en mana kaka wan. Chala chala. Yes. Wach mar celebs, ing'e ni ji iluongo ni celebrity ka. In sani kaka jafwambo, oketi, tekre ka oneni ni intiere wang' jowi kanyo, oseketi rang'iny mar jogo eko ma gin celebs. Jadi joma nigi huma, ma humbgi lach ahinya. Kidhi Raila Odinga, kata kibaya abaya e center kamoro, to ji moko gilo neni ariyo adek moko, tineno ka dhano osigre, ji loso koni gi kocha. Gini bende moni bedo gi thuolo wuotho kaka jomoko wuotho e gweng' kata mana e boma ka, kose en gima ing'iyogo, isechopo kuma ing'iye kode? Nyalo moni seche moko, to bang'e to kaka iketori, kata bende kaka ikete, in ming'iyo ni to koro adwa dak nang'o? Adwa dak ni koro aluor wuok oko nikech jogi ong'eya. Koso adwa dak ni awuog oko, koro awuog oko, awuok negi ni oko, mondo koro ging'e ng'ama an, kata ging'i godo. Onya moni nikech seche moko kiwuotho, mana kaka ichiwo example Oringa no, kata Kisumu kae bende. Ineno ka ni, oh, ma en, ma en, kiwuotho ka kama, kama, ma en. Nikech ng'ato samoro ok nya paro ni inyalo, onyalo romo kodi e chiro kata supermarket, kata kamoro, iwinjo. Ok onego romo kata kodi. Ok onego romo kodi nikech in celeb. Ma en, ma en. Koro ing'e ni mano bende bedo achiedh nade. To koro ing'e ni in ma bende koro nyaka iyer. Jomoko bende koro okawo ni sama oneni no, odwa ni mondo igonye. Ing'e ni gonyo ni bende idwaro e Gonyo be ni ka. Kaka itimo josiasa. Ni miwa gimoro. Koro mano ema kelo luoro samoro, nikech yaw, adwa dhi kadho kacha cha. To sa aonge gimoro, ok ni in go. Ang' atim nang'o? Adwa timo nang'o? Koro wa ng'ad koni, kata kawuono kik awuog oko nikech base cha, yawe ka dwa nagonygi. Koro chuni seche moko ka in godo, to imbe itimo ang'o? Imanyo kaka igonyogi kamano. Mondo kik obed ni ya, ng'ani ok gony ga, ng'ani mwang'e, ng'ani ni ok gol kata siling. En mare ok, en mare ok Nyaka tow. imanye, nyaka imanye kaka imbe iluwore gi line gi jogo, mondo ikadh challenges ma kamago. En tich mar fwambo ok oyot ahinya, iwinjo kaka jofwambo kadho e gik matek, samoro iidho kata mana matatu gi jomoko to koro ji neno ka intie kanyo idwaro ni mondo mi ichul fare ne ji te mani kanyo nikech ijafwambo, koro gite gilokore gin fans magi. En gima ok yot bedo jafwambo, en tich matek ahinya, to moloyo ahinya ka bende ng'ano ma duonde ong'e kata wang'i bende ong'e ni ma to ng'ane. Iwinjo ka Jesse wacho ni nyaka e kinde moko item ibede kaka jogo. Omiyo aparo ni jofwambo masani mang'eny temo mondo gidhi kama ji nitiere, gibed achiel kodgi, gibed e riwruoge be ma ji nitiere. Mondo mi koro wagol paro moro manitiere ni jafwambo en ng'ano manitiere kama dhano moko onge. Ni klase ni malo ahinya. Ibed jakanyo mare. Eh, fwambo en tich mana kaka tich machielo. Yes. Na gibi tiyo mari kaka jafwambo tiyo mare. Omiyo onge gima lich ahinya. Mak mana tijwa gi opogre to wate wachiwo nikech be sama en kanyo do mondo wamiyi gima notimre. Ibe wadwaro mondo ibed kanyo mondo iwinj kaka wamiyi godo. Omiyo wachalo achala. An nyinga to en Nico Kelo kaka pile ing'eyo. Antie studio ma Kisumo kaendi kawuono ka wantie gi Jesse Makojuok kaendi ma jafwambo marahuma ma Lolwe TV kendo en ng'ano man gi lony marariya e weche gieki mag lendo osetime koro higni onyono 10 mago ok higni matin ahinya. Wadwa mondo wadhi e yo moro machuok to kwaduogo wadwa dong' koro wang'e ni koro ang'o giri manitiere e fwambo kae ma di Jesse di nyis ng'ato ma sani koro nitie tiegruok kata nyathi moro masomo maneno chenro ni mondo mi chieng' moro gibed jofwambo mabiro biro bang'wa. Koro ing'e ni bang'wa ka be nyaka wang'e ni to biro bedo nang'o sama wan wadhi nyime. Kik idhi mabor, en chenro ma duond Luo maendi en Lolwe TV. Machiegni kendo janeno ma Lolwe TV kama e kwang' ma koro kodwa wan e kidienje mar ariyo mar chenro mar duond joluo mabiro ni chieng' wuok tich sama chalo kamaendi kama bende watwake ahinya kod ji mopogore opogore joluo man gi lony mantiere kuonde mabe opogore opogore mondo mi wang'e ni to ere kaka ngima gidhiro sigandi mamit ma in go kanyo endo wanyalo winje obed ni en maneno ma bende en neno makende manyalo konyo joluo dongore en gima ber ahinya wan ka gi Jesse Makojuok ma wuod Ringa kendo jafwambo mararieya man gi bende lony maratipo e weche gieki magwa mag fwambo gi keyo. Jesse, ka achako aduogo iri kendo machiegni, e seche ma koro itimo tijni, bende chieng' misedhi e fwambo kamoro miyudo ka samoro story tek ma kaka itim onge ma koro iwacho ni koro ma kawuono samoro lweny otuk kanyo, ing'e ni samoro bende igowa kuond ma ji wadhiye wachoke ginegi to ji ok ong'eyo ni samoro jafwambo kadhe ang'o mondo mi ine ni ineno story kata iwinjo story moro mokelo. Samoro idhi kamoro tulu omuoch, ino samoro kidi omaki ogoyi lero, idhi osiptal, story nyaka chopi. Ineno mana kaka inyisowaga ni kata ogoyi mana lero to ing'e ni story nyaka ang' ji winj news, weche manyien nyaka ang' nodhi. Koro kata koni goyi no mane news en ma ang' nodhi. Koro be isechopo e kamoro miyudo ka otwere samoro ma koro iye tek ma iwacho ni ei kawuono watony. Be isechopo e kama kanyo mitimo achiel kuom weche machal kamago eko e yori mar tich kifwambo? Nitiere kinde ma osetimore kamano. Mana ka bende kapod ne an e redio. Koro nitie nwasechopo okang' ma nikech redio natimo nyaka mago mag nonro iluongo ni investigative. Nitie nyawadwa ma bende koro nwatimo godo. Koro seche moko iyudo koridore ni nwatimo investigative kendo kwatimo nonro moko matut ahinya mag wechego mag samoro bembo, nwang'iyo weche mago mag bembo tiyudo ka samoro obila opando kata ng'ato ng'ano nitiere kaka otudore gi obila en gi pesa ne moro. Koro iyudo ka kane wadhi mondo mi waluw, nitie sama ne wachopo nyaka kuma bende koro ibwogwa gi obila bende. Wasowu e sel. Idwa tweyi makosa Idwa tweyi makosa mikia. Mikia nikech koro idhi mana fwambo. Nikech koro idhi mana fwambo. Koro iyudo ka kaka nwatime emomiyo samoro bende koro nyawadwa ne nyalo so to nikech koro nitie kaka nitie rieko ma bende koro ne watiyo godo momiyo samoro ng'ato ne ok nyal ng'eyo ni an be an e part of ng'atni. Koro inyalo yudo ka nwawuotho ga kode to en ma samoro itimo ang'o en miridone. Nitie kaka ne en siri ma samoro ok wagol. Nitie kaka ne watimo ma bende kwadhi kode iyudo ka koro iridonwa malich ma bende koro soye to bang'e to ne wadok wawuok ka bende ka wayudo yorewa moko gocho ne jotendewa bende koro nikech iyudo kosoyi nyaka iye kucha ang'o miluwo story ni ang'o mitimo kama ang'o wabotimo nadi bosoyi iye bidhi wach mbele koro mago buk bende nitie machielo bende mar kane wadhi cover story moro e weche mago mag lowo iyudo ka nitie ng'ato japesa moro bende ne sando jirande kaka mano gik matimore ga ng'ato nigi pesa to jirande mogene be onge pesa tiyudo ka samoro samodhi kanyo sama odwa mayo jogi lowo koro koko nitie koro ing'eni sama oluongo ni nitie gimoro kae ma ywaruok moro nitiere kae ma be obila osebiro kia timo kia ang'o ang'o koro kane wadhi kanyo to jopiny anyalo wacho ni jopiny jodalano. Gin giwe ni japesa ni mokelowa. Kanyo mane ogole beti nolawa. Oh, un ema support ng'ane ng'ane. Eh? Un mokelo kae mondo un ma ng'ane osekelo kae. Eh, chulou. Ochulou mondo modho lan mondo wach ni ma lope. Koro ne en ng'wech ma bende nwaringo ma kata mana kilomita 5. Ma wakia wadog wagore mana simu ni ng'ane in kanye ng'ane in kanye. Koro iyudo ka magi gik ma bende samoro wakadhi nikech jok ok ong'eyo ni un wan neutral jofwambo wan wan e diere. Ok wanind kona achiel ma chik ok oyienwa mano kineno ng'a nindo kona achiel mano ok jafwambo. Mano ng'ama osewere gi fwambo kata ng'ama bende koro ok onego bed e fwambo ok wanind kona achiel. Koro iyudo ka mano achiedh nade ma bende nwakadhe nikech koro ilawowa gi beti ni wan ng'ani emokelowa mondo wabi wagine waland wachne ni ma ng'ani ma lope madier. Ting'e ni pok wadonjo ma chako chako pok wachako ng'eyo ni tang'o ma bende koro dhi mbele. Koro mago wasekadhe. Achielo ma last ne en election. Nakawo election 2017 mano pod ka an e Nyakalondo yo Suba kocha cha. Ka bende ayudo ka an e wendo an wendo kono kono odiochieng' mano mokwongo bende adhiye pok nadhiye to siasa otwere chieng' milando results cha. Ayudo ka gweng' kanyo gweng' gotieno no kende no mabete ma ute dukni mag mabati gi osebeti obeti beti gi beti rivals mag ja, ja ng'at machielo gi namba ariyo. Koro iyudo ka kanyo ka kanyo otwere matek. Koro gokinyi ka igolo results dhaw iwinjo ka dhaw nitie e gweng' around ka wan e tallying center iwinjo ka dhaw nitiere around. Iwinjo ni ji kia betore kia kanye. Koro ing'e ni piny ochama kia ni atimo nang'o. Koro ing'e ni chuna nyaka amany kaka dawuok amany japiko ma bende ong'e jogo mondo ang' okadh koda Mondo okadh kodi. Eh, madhi nyaka sori ma many kaka biro maber. Seche go be iyudo ka koro kor yo ka nitiere tungni tungni. Koro kanyo mago achiedh nade maber asekadhe kana koro piny tek. Ka an onge ng'ong'eya, japiko ni be nyaka i introduce yourself, nyaka idhi nyise ni an an jafwambo ma kama mitang'ne tag cha. Mondo mi ang' okadh kodi be maber. Mondo No, koro no, kata no. koromo gi joge kata wach ni ama jafwambo. Ma e riwruok kode mar jofwambo. Nikech ing'e ni sama osechopo kar lweny kamano. Koro- Ka ji tong'ore ing'e ni ng'ama ikia inyal tong' mayot molo ng'ama ong'eyo. Koro kanyo no neno matek ahinya e yiero mano mokadho no. Koro mago gik ma bende wakadhe jomoko ok ong'eyo ni jofwambo onego bed ni gi treat nang'o. Ok ging'e ni jofwambo gin joma onge silaha kata jofwambo ok joma biro kelo lweny. Gin joma nitiere kanyo nikech mano e lony ma bende gitiegore godo. Lony mantiere no miyi ok inind kona achiel kata ni support ng'ato. Koro mago gik ma bende wakadhie. Mano gima onego bed ni imedo lero. Apani kanyo onego opro onego igoye motegno mondo joma koro neno sani nya I mean maneno wang' jowi sani maneno chenro mar duond luo ng'e niya kineno ka jafwambo nitiere kamoro. Kik ikawe ni en ng'ano endo ma en jasigu nikech jafwambo en obiro mana mondo mi obed janeno kanyo to owach kaka nonene. Owachi en ok en mana wach ma bende koro okele mondo oke kanyo. To ok ni koro ni odwaro nindo kona kata ni obiro ng'ate mokele mondo supporte. Mano ng'ama bende koro ok tim fwambo maber. To po nono bende samoro nitie gimoro marach mineno ke jafwambo. Mano achiel kuom tero kata Media Council bende koro wacho. Nitiere yo channels, nitie kata yore monego bed ni koro ioro godo ywak mari. Wach ni jafwambo ma kama kama nobiro kama to en onindo kona achiel korka ng'ane ng'ane. Nitiere hatua ma bende ibiro kaw ne jafwambo ma kamano. Omiyo koro japiny ok onego bed ni koro kawo jafwambo kaka ng'atno ma bende koro itiyo godo kamoro. Yes. Onge wach, wadhi nyime watoke endi gi Jesse Mako Juok. Ma endi en jafwambo ma bende ung'eye ahinya, okelonwa weche manyien ahinya e wang' jowi mar Lolwe TV ka to gi kuonde mamoko. Wadhi nyime gi twak to sama wadhi nyime gi twak ni endi ber okelo kamoro kanyo ma ber ma mondo mi ler obedie ni jafwambo samoro nitiere kama ochope ma in dhano mantiere oko kacha cha kapo ni ok ing'e ka ng'ama nie tije inyalo hinye kata inyalo jemone e gima ok onego bed ni bedo kamano. Omiyo ber mondo wang'e ni jofwambo wagi gin joma bende gin ji gin ji kaka wan ma gin e tijegi. Jaote ok go lero, joluo ne ogo ngero machalo kamano. Omiyo ka in oko kanyo endo, ng'e ni ma en jaote. Koro en kik igoye lero. Nikech kanyo endo wayudo ka wahinyore mang'eny wan jofwambo, moko lalo ngimagi malit ahinya, to moko bende nigi ng'ol koro mosiko, permanent disability, nikech samoro ne okawie moko nokawie. Iyudo ka koro ma en nyathi ng'ato, en chuor ng'ato, en owade gi ng'ato. Koro ibe par gi mari ka nyathini ne tiyo tij fwambo, dikete nang'o? Mano e gima Jesse otemo nwa kanyo endo ahinya, ma mondo mi wawinji. Ka wadhi nyime Jesse, wantiere kaendi gi piny owacho marwa mar Kenya. Ineno ka nyaka kuma koro wachopo ni endi, gisechopo kuma koro gineno jofwambo e rang'iny mowinjore kose pod wago mana lweny mar mondo mi ong'ewa maber. Wamanyo karwa, finding our space in this country. Piny owacho sani koro dewo jofwambo maber. E piny owacho goyo ondamo maber nikech kipimo gi pinje mago maoko tiyudo ka wantiere e okang' maber. Ok wanyal bedo ni ok wanyal wacho ni waywak sate, wan kama ber. King'iyo pinje moko mag wasunge gi, inya fwenyo jofwambo manyicho onegi kanyo jumbe 2 mano mokadho kodhi timo tije. Mano gima iyudo e lweny mar Israel gi Palestine. Yes. Inyayudo ka mano gima tek ahinya mondo iwinje e piny Kenya ni obila nonego jafwambo. Sendo moko to nyalo bedo ni omak jafwambo moro kata oti jasiasa moro kata jatelo moro otiyo gobila e tamo jofwambo timo ang'o, yudo weche monego bed ni koro giyudo. Inyalo yudo mano maki motere kuchocho. To kuma chope mar nek tin sana mondo iwinj Kenya onge. Nikech chikego mago mabende koro oketi, duol mabende koro kedo ne jofwambo, Media Council of Kenya, gi duole mamoko, riwruoge moko mathoth ahinya osegoyo ndamo ma oketo twak gi piny owacho, gi riwruoge mopogore opogore moko mag piny owacho, gi bodies te mago mag piny owacho, kochakore obila gigo te. Koro inyalo yudo ka mae gima koro miyowa koro wan kama ber kopim gi pinje moko. Piny mar libamba ma Uganda, iyudo ka cases go nitiere molo ndalo siasa kata ndalo ang'o, iwinjo kogo jofwambo tim nade, nikech chik marito gi onge mano motegno. Koro piny owacho osegoyo ndamo maber nikech chikego mago moketi, duol makedo ne jofwambo ma bende oseketo winjruok kod piny owacho mondo mi jofwambo otim tijgi ka gin gi freedom, gibed gi freedom, gibed gi thuolono mar timo tijgi kaka dwarore kata kaka bende koro tiegi. Ema iyudo ka koro piny owacho wadwoko ne erokamano ahinya nikech kuma osechopeni, kendo wan gi geno ni kata election mano ma higa ni bende wadhi neno pogruok kopim gi kinde mano mokadho, nikech duondego wacho ni osewuoyo gi obila, gisewuoyo to kod IEBC gang'o mondo mi jofwambo oyud thuolo margi mar timo tijgi ma bende ok osandgi e yo moro amora. Iwinjo kaka Jesse okete piny owacho go okang' makare kendo jofwambo ma Kenya nie rang'iny maber mok dawach ni gin jogo ma sani pod ywak ahinya ni odigi. Kata kamano endo ma en kedo maonge giko nyaka chop kama oberie mogik. Omiyo wan e wuoth makare, wawuotho ka wadhi nyime maber. To e seche ma Jesse iloso ni endi, aneno ka sa chiegni mayo wang'wa kaendi, iparo ni nyathi mani kacha, japuonjre moro ma samoro nitie kata ma dwa puonjo, dwa puonjre weche mag fwambo, inyalo jiwogi ni fwambo ni en migawo maber, en okang' monego bed ni gikawo kose? Fwambo mokwongo, ng'ama bende koro dwaro bedo e fwambo kata joma bende koro neno ma samoro paro nyathine moro chieng' obed jafwambo, mokwongo fwambo chalo luong, chalo dolo kata puonj bende. En luong no ma bende ibedo to kod chuny mar neno ni itimo tijno, nikech gimomiyo en luong, iyudo ka ngima jafwambo, iyudo ka samoro odwa pogore ngima gi ng'at machielo matimo gimoro e kit ngima mare modago e yor timbego mago maricho. Mondo iyud jafwambo motimo timbe mago maricho tek ahinya, noneko, kia notimo ang'o. Fwambo cha loko ngimani nikech en luong. Sama isebedo jafwambo ok bi paro mondo idhi ikwal ng'ato, in e kor yo ikwanyo pesa moro mondo pachi odhi mondo iwach ni idhi gi pesa ni idhi timo ang'o, idhi luwore gi chikego mago mantiere. Fwambo loko ngimani kabisa, ogolie samoro ng'at moro made nyalo bedo ni jakuo, kia e jatim ang'o, tim mago maricho go tin ahinya mondo iyud bende tek mana ka ok oluongi miwinjo ng'ato timore ng'at mano, ng'ato ok oluongi. Ng'ato odhi ochuogre achuoga. No, jafwambo moro okwalo kia kanye, odhi okwalo e bank, o jafwambo moro kia okwalo kia ng'a, en chuogruok kata bed ng'ano ma bende samoro odhi osomo. Koro miyo koro fwambo en gima ber ahinya, en luong, en gima dwaro idonje kiin king'e ni ngimani bende koro nyaka tim ang'o, oloki. Fwambo nikech en kiyo mar dhano, kiyo ma iluongo ni kiyo ya jamii, Kiswahili luonge rang'i kamano. Ma wang'ire godo. Rang'i ma bende koro wang'iyore godo. Omiyo sama idhi kacha cha to ng'e ni koro piny ng'iyi te, weche ma bende koro iwacho, information mamiyogi kata weche manyien ma bende koro idwaro miyogi, puonjo japiny. Emomiyo koro fwambo ber nikech ing'iyi ka gimoro iwinjo miwinjo ka chon kene, sani to koro social media oketho. Chon kane iwinjo radio mane wan gi radio achiel KBC, kata owacho ni en saa 7:30, to sani to wacho saa 6:20, mari ni ok bi tiyo. Mar achiel mar adier. Dongo oland e radio, oland e radio ni en saa 6:30, sani to riambo ne chuni nyaka iset simu. Set sani mondo obed gimoro. Nikech ji otrust ang'o, jofwambo kata wach moro amora kapo ni pok nolande e radio Wach pok owinjo, pok owinjo kolande. Iriambo. We wach chawa ni redio timo ang'o wawinji. Koro nitiere momiyo koro fwambo ber nikech in jalno bende koro nyaka ing'e gik mathoth ahinya mondo imi japiny. Omiyo jalno bende dwa donjo e fwambo en aena chuny mar chiwruok mondo ibed e kaka jalno ma bende nyalo tiyo ne japiny nikech en luong mana kaka pasta bende yalo injili in bende yalo injili mar nyiso japiny gima dhi nyime. En luong kaka iwinje noendo janeno ma Lolwe TV fwambo samoro chuogruok teke nikech en gima a kuomi in iwuon. Isome asoma kaka nyatang' isom somo moko kochopo koro kuma koro en e akirikiki koro luong cha ema koro inene kiti. Yes. To fwambo ka boting'o ji mang'eny ahinya samoro Jesse nitie joma bende ok ne nitie ji kaka Zeru gini gin jogo picha. Yes. Inyalo we ni kaka wabet ka Ok ni lendo kende, ok wuoyo kende Kendo kata gin, wuoyo. gin mabe ging'eny, ing'e ni wan watin, Yes. gin ging'eny. Gima Joma ni chien kacha mineno ka joma jo technical moko gin gi gik moko mitimo mag lony gi ma giberie. Joma ng'iyo ni ero duol moko Waneno. wuok makare. Mago be jofwambo. Weg picha gi nitiere, gik mang'eny ahinya matimre. Nyaka drivers mago mantiere mariembo Fwambo duong', nyamburko. fwambo lach. Fwambo lach. Omiyo twak mit ahinya, nagombo mondo wadhi mbele to koro thuolo tamo wang'wa, chuno nyaka ang' yieni nogow mana gi ka. Erokamano. Adwoko ni erokamano ahinya, meduru mana tiye kaka ineno watiye ni endi. Erokamano. Wan kaka jofwambo wang'e ni chieng' moro achiel nikech en luong wayudo pokwa e polo. Ok awach kata ni wayudo e piny. Erokamano. Onge wach kamoro amora ma intiere, chuno ni koro nyaka waweye gi kanyo nikech sa otamore. Kata kamano endo medu luwo chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich tudri koda mar mondo iwinj mang'eny ahinya ka kuom ogandawa ma joluo gi tije go eko ma gitiyo e yore gi ma opogore opogore. Nyaka wachak warom kendo. Erokamano masani Jesse, erokamano Erokamano janeno, ahinya. erokamano. Wachak wamakre e kinde mowinjore. Asante.